Na kora Ramogi kawadhi nyime twang'iyo mago mabende tenre kod weche mag arita kwe to kod arita mar apisas mag IEBC. Riwruok mar okinde pachoka LSK dwaro mondo bila otim nonro kendo yango adiera ewi tho magalagala mar apisa mar IEBC manyocha ne olal kendo ringre ne nyo yudi ka ojwang' e bungu moro e gwenge mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado. Familia majagono noseyango ringre wuodgino. Ndalo ang'wen bang' jakom mar duol mochung'ne yiero kod kiewo e pachoka IEBC Wafula Chebukati lando ni apisa margi manochung'ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East Daniel Musyoka olal. We wish to inform the country that our returning officer for Embakasi East constituency, Mr. Daniel Musyoka, has been reported missing while on duty at the East African School of Aviation Center. Ringre jal manyo yudi e bungu ma Kilombero Loitoktok e kaunti ma Kajiado machiegni gi tong' mar Kenya kod Tanzania koro yange kaka mar Daniel Musyoka manyaka thone ne en apisa mar IEBC. Ka gichiwo wach bang' yango ringre mosenindo, Ananduku ma en nyamin apisano mar IEBC owacho ni owadgino e ma jodalagi oyiengore kuome. Kushangaza ni kwamba mtu alipotea Wednesday alikuwa tu fresh, which means ni kama akuliwa njana usiku. Kuna huzuni sana kama familia. Tunaomba mtusaidie serikali. Ni tulikuwa tunategemea kwanza nafasi, alikuwa anamtegemea sana. E kinde no ore Jackson Mboya owacho ni Chal ni Daniel Musyoka ne otamore ka wasoya mondo mi okony ng'ato e kinde mar yiero emomiyo olal gi ngimane nono ka gikwayo bila mondo mi otim nonro mapiyo mondo giyud ratiro. Kulingana na vile namuelewa, nafikiri alikufa kwa sababu ya kufuata haki. Mimi niko 100% sure hawezi taka ongo, na hiyo ndio sababu main nafikiria ilifanya hawa. Kutoka hapo ni kuomba Mungu tu atusaidie, tuwe na roho ya kuvumilia na kuaccept whatever. Uchunguzi tumeanza tayari na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi kuanzia DCIO, na tunafanya kila juhudi ili tupate kufanikiwa, tujue nini ilimsababisha ama nini ilisababisha yeye kawawa. Obila ochiwo ler makamano e kinde mar riwruok mar okinde pachoka LSK bende dwaro mondo mi tim nonro manimba mar kolo oko jogo madibedni otimo tim mar torano. We also call on the Inspector General of Police to deploy the best investigative resources this country has to unravel the heinous actors responsible for this cruel act, and also reassure the country and indeed all IEBC officials that their service to this country does not amount to a death warrant. Duol ma ochung'ne kedo ne ratich oganda jo Kenya KNCHR oboke margi mochwe kogno kod jakomgi Roslyn Odede onyiso luoro kaluwore kod tho magalagala mar apisa mar IEBC ma Embakasi East Daniel Musyoka. KNCHR ojiwo inspekta maduong' mar obila Hilary Mutyambai mondo mi otim nonro mapiyo mar chiwo ratiro ne familia mar mosenindo. Gikwayo josiasa mondo jiw joheragi mondo obed kod kwe kata obedo ni moko kuomgi ni kod ng'ur ewi duoko ma IEBC nyolando. KNCHR okwayo ute mag fwambo mondo mi ochwal milome mag jiwo kwe e kind oganda jo Kenya. Bende gikwayo jotelo kod jo Kenya mondo luwre gi chike mathurka ma neno ni ratiro kod ngima jo Kenya oriti e yo makare. George Bati, Ramogi TV.